Machiegni kendo nyako Ramogi Doho oyudo kod ketho jago manyinge Mugo Wairimu mayande odonjne gi ketho mar tayo chenro mag thieth maonge lesen kendo tiyo kod klinik mare kaka nyamrerwa mabandia mar ocho ratiro mar mine ma odhi konyore ire. Mugo Wairimu koro rito twech mare ma do dhi golo tarik 21 mar dweni. Flora Tieno miyo walerno. Mongere kaka Mugo Wairimu ne oyangore kaka nyamrerwa e kar thieth ma Prestige Healthcare Clinic e boma ma Nairobi, kama ne doho oyango ni otayo kar thieth no maonge lesen kendo ne oonge gi lony mar thieth. Wairimu ne ochwal kawuono e doho kama ne oyangore ni ne omiyo jotuo ma wakeini yedhe gi paro mar rocho ratijgi e yor bembo. Doho bende oyango ni kar thieth ma Prestige mane otayo onge lesen. Kaluwore gi jamin wach, Mugo ne obambo miyo moro e kar thieth no tarik 1 dwe mar 11 hik 2014 tok miye yedhe moko ma ok ong'ere. Achiel kuom joneno ma ochiwo neno mare e nyim doho olero ni Mugo ne ochuo yath jatuo moro kendo pache olal, bang'e ne odwogo ochiew oyudo ka oonge kod lepe ma iye. Ne okwong make e hik 2015 kama ne otayo chenro mag klinik e kar dak ma Githurai 44 kaunti ma Kiambu. Tok higni 3 Mugo ne olando duogo mare e mbui kendo dok tich mane otimo maonge lesen. Ne oloko nyinge, nambane mar sim, klinik manyien miluongo ni Milan Medical Center e kar dak ma Kayole boma ma Nairobi. E buche 12 duto ma osesom ne Mugo Wairimu osetuo dhoge kendo mako chung motegno ni oonge kod ketho. Kata kamano, gikone doho oyude kod ketho go duto. Twech mar Mugo ibiro ng'adi ayanga tarik 21 mar dweni. Flora Atieno, Ramogi TV.